Che non dire carcamo mi koro akelni nonro mago maga weche go maga tuke kamoro moro mane gitimore weekend mabende mokalo manare no chaki nyaka sani akoro bende nitie mathoth ahinya mabende wadarango ni okinyi ma kawuono to in kaka jahera mag adhula weekend mari obedo nade machiegni sani wantiere kar kae mondo mi wakonie gik mathoth ahinya mosebiro kata katimore weekend. Wacho ne wan kata kod FKF Cup ma bende tuke go mag semifinals ne utogi kamachielo ne wantiere kanyo kod tuke ariyo mano warango kacha tugo mano miyo kata Tusker oyudo thuolo mano mar donjo wacho ne giwang' weche ahinya ma gichopo e finals kaka machielo wano kanyo kaka Mega Homeboyz kano rakore kacha kod AFC Leopard wacho mano mar mashemeji mano ok en kata mashemeji macha chalo mana Ingwe Derby macha Ingwe Derby kama ne gintiere kar kacha negi diemo magilao mano AFC Leopard mano makoro ne gidonjo githurore kano gidonjo finals no mano mar FKF Cup nyaka sani tiende nang'o kiny ma kawuono mano ka warango gi kachiel koda ka weche go mag tuke mag agoko kacha nien rugby negi makre ahinya weekend ma sani Kenya ne yudo loch buora kaeto tugo margi mogik bende nitiere kar kanyo ma koro ne giwito wacho ni tuke ma kamago loch ne odhi ne pinyno mar Canada. Tiende nang'o ne Kenya ka kore rango ni World Cup Series dhi e yo machalo nade mano kochopo e higa manyien odok e lum kawawuok kanyo madhi pinyno mar Ingereza johera mag Manchester City akia ka ne girom nade akia ne ging'eny akia ofis ka ng'e ni gin ji madhi adek kata ka gin ji ariyo mano ng'at achiel ma wang'eyo modong' kata koro sira johera mag Manchester City kore joloch no mano mar EPL mano bang' kalo Arsenal mabedo gisebedo ka gimiyo tugo moro mamit ahinya nyaka sani nitiere kaka kod jalonyo weche mag tuke ang'orango chal mar lig bende ma Ingereza ni tebo nyaka sani ochung' e yo mane to mokwongo arwako uni machiegni kinyi makauno Jen olale kachal koda ka Joshua Kwanya Jen chiew nade achiew maber weekend obedo nade weche mag tuke ang'eni rango gi watieko Man United yudo loch gik makamago weekend anyalo wacho ni ne ber lakini ang'eni no lit ne jo Arsenal nikech bede top of the table for 200 days kastineno kima okombe ok en gima bene gilit na kata kamano alafu be kang'iyo piny Kenya ka FKF naneno kata Tusker no yudo loch nok mit na nikech naneno ni Ulinzi ne do yudo lojno lakini ber gidhiromo gi kaka Mega Homeboyz ageno ni kaka Mega nyalo golo gi mondo kaw kikombe no ero kama na enya Joshua Kwanya ne wacho ni ka Chelsea ogo Man City to Arsenal ogo Nottingham Forest bele kadhi bedo maber generito mondo utame Man City kata kamano Nottingham kuongo miyo tich bado nego bed ni utimo wan kata bed mana ni samoro Nottingham Forest noko goyo Arsenal onge kaka ne Chelsea ne digo Manchester City wan ne wase topegiko omiyo diro biro maber koda kata bed mani Chelsea nolo lakini morna ni naneno ka Ingwe nogo iluongo ni Ingo Derby kama ne Homeboyz ogologie FKF Cup koro mano be moro nikech nyocha gigo koka ahinya ne gigo Gor Mahia ma gimor kabisa koro ka gibe vijana wa Shimanyula ogoyogi donc kelo mana mor kabisa wacho ni nitiere weche mopogore mantiere kar kae ankono ni en bende kochopo kinde ma waloso weche mag Man City ankono ni ento loch makamano onene yo machalo nade wachak gi mago mag pacho kae mano wadhi FKF Cup duoko to koro ne odhi e yo machalo nade ong'e bende nitiere gigo mane noloso kacha ewi Tusker ma bende koro ne othurore modonjo kacha nyaka e tuke go mag final mano kwarango FKF Cup gini jok podong kar kacha ageni johera mag Gor Mahia mabende an gokinyi ma kawuono thoth ibere nitiere pap kacha no waneno jaloyo masulwe mag Gor Mahia Benson Omala nitiere pap kacha weekend Gad Matthew ma Gor Mahia nitiere kar kacha nyiso ni kata tuke mamoko bende kadhi nyime pod wayuore stadium mondo mi oganda med neno tuke makamagi kata kamano kapok ochako nono duoko mago mag FKF Cup nyaka sani jopuonj kata coaches no wachango kotenore koda tuke makamagi en wadeno mar Tusker mokwongo kata ngarang mar kaka Mega Homeboyz banka ne gisegoyo AFC Leopards so winyane kaka coaches gine oloso mano tok tuke mano bagi weekend ma urumone
Nadhani mchezo ulikuwa mzuri ukizingatia kwamba ilikuwa mchezo ya nafasi nyingi. Inamaanisha kwamba kwenye mchezo kama ukipata nafasi yako lazima utumie. Na nadhani Tusker one cross wameleta pale wamepata bao. So nadhani ilikuwa ni mchezo lazima ungetumia nafasi ambayo unaipata. We prepared for the match from day one, and we know Ulinzi is a tough team, well organized, very strong in all departments. But we did very few things about the game. We wanted to play well and win, as I said earlier. I think our game plan worked well. When I started second half. Disappointment, because you know when you play a semi-final, you just want to reach the final. So we were not capable of that. But I think we can only blame ourselves because we make two big individual mistakes on the two goals. Sana kwetu muhimu kwetu kwa familia zetu, kwa timu yetu, kwa historia hii timu ya Homeboyz muhimu sana. Kwa hiyo mechi tulikuwa tumemua vyovyote vile, yani vyovyote vile watu leo hawatoki. Iwinjo kanyo duoko manitiere kar kanyo Joshua Kwanya. Yes. Tusker turore donjo kar kacha season mar gi osebedo e yo machalo nade ni kinyalo neno nyaka sani nikech league koni gin magitelo kapero koro gisechopo final mano doka namba 2 mar league onge kumoro amora cup moro amora pod odonge nyaka sani duoko maga FKF Cup ni mi thuolo machalo ni kirango kit league akoro bende watiere godo kata kwarango okombe mokwongo dilaro pachuka. Iwinjo ka Robert Matano coach mar Tusker wuoyo kanyo wacho ni game plan notiyo maber notiyo game mana go gi Ulinzi. Manyiso ni en ng'ama ne kano dhi mpira no ne en gi plan ni samoro kwa bigoyo mpira mamit lakini bora wayud results. Kirango mpira no out 90 minutes Ulinzi Stars no deserve a win nikech apane ne gin gi chances adek ma nonego bene gitiyogo mondo giyud goal but no gitiyogo. Kirango Tusker the last games abich kata uchiel mokalo Tusker okosebedo ogin team maloyo chon kata first half. Gin team maido ka giloyo daka 80 kadhi mbele. Kata game mana Ulinzi ne giloyo daka 90. Omiyo Tusker game plan gi osebedo katiyo maber kabisa kod on their side. Omiyo kaka nyocha gigo gi Ulinzi be kata kirango league game mana gigo gi Ulinzi complex Langata Barracks complex. En opira mane Ulinzi ne lead 2-1 kochopo daka 80 gabich to Tusker equalize. Kirango Tusker versus FC Leopards Nyayo Stadium. FC Leopards opira ne dhirumo 0-0. Tusker gimoko dondaka 2. Koro miyo Tusker sani gin team ma kapoko rumo to kikwan. Kech Matano nitiga substitutions moko matimo lokruok moko matimo kotopo moko daka 70 kanyo endo machenji opira. Omiyo sani koro kaka gidhi e final ni en oken mor ne jogor maya nikech sani Tusker nyalo dhi kao league to Tusker kao FKF Cup. Tusker kao FKF Cup wanonge kumwadhi kaka jogor. Omiyo en gombo wan kaka jogor sani ni adir makende focus wasani ni games ang'wen modonge kwa win gi to wakao league. Kwa win to podwa bo mana go domestic league. Lakini Tusker otimo maber mondo gidhi e final mar FKF Cup. Lakini ankipacha no ka is going to be a very boring final. Nikech fans of baby Kakamega Homeboyz onge fans, Tusker onge fans, to mito pira en fans. Fans ema kelo ndadhu. Donge nyalo timo na campaign moro makare mondo mi fans go chopo pap kaka dwaro nikech Tusker koro ka namba chele lead. Entiere gi jogo ma sponsor en gi jogo mopogoro matire kacha. Manyalo bago mana campaign moro makare mondo gando chopo pap. Ngata mo. Nyalo but ngini wadake Kenya ka. Wase league ni wase opira ma Kenya ka ni wase lowo maber kabisa. Campaign moyo nyalo timore. To kapar ka Tusker gi Homeboyz nigi that capability mar your fans nikech sani either your fans man either your fans ma Gor Mahia koso ma FC Leopards nikech Tusker gin fans nyocha gigocho gi Ulinzi Stars na neno fans adeka ngwen Kakamega Homeboyz nja gocho gi FC Leopards na neno fans adeka ngwen. In fact fans ma Gor Mahia ne ng'eny achiel kuom gine na mana no Homeboyz mano chopo kar gi FC Leopards koro miyo gi pacha kapo ni final nya dego kata Bungu Stadium to samoro ne nyayo fans ma kochacha. Lakini kech kona ngini final ibro kata Kasarani kata Nyayo Stadium
okane kodhi bedo opira manigi ndhadhu ahinya mar final nikech final onego bed ni nigi ndhadhu. Final ni bedo na dijeno lale kinene yunyo kanyo kinyalo mana kwanye kama Joshua kwanya owe go kar kanyo to iteme rango tugo e kinde AFC Leopards kod mano mara Kakamega Homeboyz ama ber gino mano timore bende kinde mane gintiere Bukungu kendo nokelo pogruok mopogore mano ka gintiere kar kacha sani koro tugo nokel boro Nairobi kar ka wano kaka tugo no bedo fans kane ochopo pap ne ok gichopo e kinde makoro gichopo finals odhi chale kuma chalo nadi koro ne ingwe derby sani koro odhi bedo kacha Kintaska kod mano mar Kakamega Homeboyz. Aneno ni final ni en gima ber nikech ing'eni be sama final obedo mana ni timbe madongo ema chopo to matene ni timbe matindo gi onge gima gitimo piny kae. Kakamega Homeboyz en tim maber kata kane gitugo gi FC Buhungu mane jo FC golo tulo king'iyo maber Kakamega notugo maber to ne gibiro kae ne gidwa mana confirm ni gima notimore Buhungu cha no ken fluke gicha ne wagoyo to kata kae kane gibiro ne gitugo maber be momiyo ne gilo FC to kine FC no yudo mana bao last minute mane giyudo bao achiel mane giwuok gono. Kuna naneno ni fans ok dhi bedo mang'eny nikech Kakamega Homeboyz onge gi fans mang'eny Tusker be nigi fans matin koro unless ni fans mag jogor emo amua ni koro gidwa dhi timango gidwa dhi support Kakamega Homeboyz mondo timango mondo kaw kikombe ni mano ginyalo dhi mondo gimigi motisha nyalo konyo Kakamega mondo kaw but still opira ena jua kikwacha Kakamega Homeboyz ginyalo dhi magilo Tusker matano ang'eni game plan mare en gani okotuga beautiful game en odwani kodhi kacha to oyud loch kaka idhi tuge no kodwa ng'eyo bora ni giyudo bao mane tuk matano kura naneno ni Kakamega kobiro kata gidhi biro gituk gi mametcha to po gi ikre ni Tusker gitem ng'iyo defense margi mondo gineni to jogi wadhi mako gi nade mondo wakaw okombeni nikech ka gikaw kikombeni Tusker duogo lowewa i league donge Gor Mahia koro warumo onge kuma wadhiye to dang bedno malit sana koro aparo ni wan kaka jogor be kaka players magwanyo tere pap aparo ni no tergi mondo gine kaka Tusker tugo mondo gine ni gin kaka players kanye murupo bed ni gidhi bet time lokruok kanye ma gidhi tiegore mondo gilo jogi koro aparo ni players mago sani ka gitimo training aparo ni ne gineno tugo mane Tusker tugo po bed ni ka gidhi romo gi Tusker to gidhi kacha ni gibende giloko game plan margi kacha wadhi ne loch nikech ng'eni kwaseloyo Tusker to chances mago mag kaw league koro ni malo lakini kwa kwaloyo gi to kodhi bedo mayot Clefa sada medo gimoro kamano ntiere wuon club mar Kakamega Homeboyz ntiere gimoro motimo man kipacha pani en gima ber kabisa Cleophas Shimanyula hapa ni en namesake mare Cleophas Shimanyula ochako rivalry moro kinde Homeboyz kod AFC Leopards en sigu moro ok en sigu moro marach mar lwenja en sigu moro maber for football e Kenya ka nikech in fact kokwatan to sigu mosebede kinde AFC Leopards gi Gor Mahia cha in the next 10 years nyalo lal wabiro bedo gi Ingwe versus Homeboyz nikech weche moko ma samoro bayo kachacha ni jogo wadhi goyo jogo wadhi timo nade ing'eni donje patch jo AFC Leopards donje patch players donje patch fans ma fans bikoro wati ang'o mi ng'ani wuoyo kama omian kipacha paro ni Cleophas Shimanyula is doing a good job ma konyo grow Kenyan football sana side mar jo mashemeji wa kocha chande ma in the next few years kata 10 years apani Kakamega Homeboyz kod AFC Leopards is going to be one of the biggest games e Kenya ka to mano bende kawarango bana kama ne wawe karkache wacho ni sigma kama gibende samoro waseno ka joaga ji mathoth mondo ne ni gitugo yo machalo nade yes ponono wadhi neno lokruok mora kata campaign ma wacho maga yua Uganda e papgi kata kodoko ni ero season manyien ka Shabana odonjo e league mano ma pachuka odhi chalo nade ponono campaign ma kama gane beni ibago gi kuonde machalo nade mondo mi Uganda obi nikech nya wacho ni aya wawuogi Oganda madhi Kasarani ang'u thoth gi nier wuok kanye yuok e gwenge mopogore ka gibiro Kasarani chal mag weche mag tuke pachoka nego wuoge migawo mar tuke koso wuok kanye mondo mi Oganda ochopane nikech pichni mano neno ka opira mane timore Nyayo Stadium ka in koma koni kama ne fans obete king'iyo tung kocha ok en moro minyalo neno maber ahinya ka era kata tuke matimore e piny Afrika ma milambo ka neno ka Orlando Pirates rado kata gima Melody Sundowns opogore to magi nya bedo ni club manigi
ji mathoth maluoga en ang'o matimore pacho kama oganda okuogo oko mondo mi odhi orakre kata okara rakruok mondo odhi one adhula migoyo e stadiums. Aparo ni king'iyo football ma Kenya kae ndalo mane ji goyore ka ji odhi opap make gik mane oketho ne fans dhi e pap to sani mago gik modok piny. Koro aparo mana kaka iwache ni oripo bed ni migawo ma tuke jiwo ji to gibedo gi game plan. Nitie initiative ma Jaza study oripo bed ni miye mijing'o mondo wabed gi plans, wadhi kata wabedo gi road shows mag luongo ji mondo ji obi e pap. Shabana FC dhi biro to king'eyo Shabana FC gin gi game plan nikech ing'eyo ne fans maggi gisechako mobilize the Gusi people, gibiro together giwacho ni wabe wadwa donje e league. Gor Mahia dhi neno matene ni gin gibiro ka wade gibiro timang'o wan magidwa rakore kodwa. Mano is a good thing nikech rivalry ma fans be mamiyo meet mpira bedo gi meet. Koro naparo ni migawo matuke each county gichak timo mobilization. Ndalo moko naneno ka nigolo buses Mike Sonko ne ndalo moko golo buses mating'o ji ka kelo ji e pap. Ka gik makamano nyalo bede jogo ma willing titing'o tikele pap. Momiyo ji bochako bire pap. Then gate collection inyalo kete kata 100 nyithindo 50 bob mondo ji obed ni biro neno ni pesa cha ok ng'eny. Once ni fans ochako pong kore ka inyalo timang'o chak medo pesa cha mondo nikech koro jo sechako duoge pap. Kora naparo ni oripo watem kaka as a country waneni to football wadwa donge nade. Fans wagi wadwa duoko genade to en mana sensitization jogi wadwa manyo genade watima campaign motegno menena Jaza study initiative tag a friend ng'ane ne obiro gi ji adi kel ji adek to next game ibiro yudo nono as in such plans tipo neno ka ji duoge pap nyithindo bochako bire pap ng'eni joluoro keyo nyithinde pap ni pap katero nyathina goch dhi wuoki apana weche mag tulogo kanyalo bedo ni onge to nyithindo jomadongo nyaka nyiri boduoge pap tipo neno ka football mo wana bedo maber. En sir mane monego bende giyodo ponono Joshua bende josiasa osechano ka donjo ka karkacha to koro kene gitiyo kamana kode kinde ma ji dhie campaign kositiyo kode machalo nade e weche mag tuke mondo neno oganda diero chope stadium kendo stadium wa opong kineno kata mpira ok ochunya kubedi kata tugo maduong' kind Gor gi Tusker, Gor kod AFC wanya neno ka KCB gocho kata gi Posta Rangers wano kacha kantiere oganda mathoth mawuok e pap. Mokwongo aparo ni gima jeno wacho gin gik madier kabisa. Mokwongo wa make stadium safe for everybody, for nyathi, for joma nyiri gi ji te. Kwa make stadium safe to mano nyiso ni ji biro dhi e pap. Mar ariyo mi example ka itimo hapa ni next week nitie Madaraka Day itime Embu stadium ma Embu dipo nang'o nikech en initiative mar josiasa gi yie golo buses mag skunde mondo feri ji kuonde mopogore kaka koro Embu County samoro negi constituencies apara abich kama iru ka MPs, MCAs ogolo buses madhi golo ji kuonde mopogore ka josiasa nyalo timo sama ji dhie national celebration kama mondo gibegi gidwaro gima kizungu wacho ni optics mondo ji oneni kara kwani ne TV waneni kara jinodhi e celebrations kada mano pirani ka josiasa gi federations gi joma nomi thuolo mar telo ne opira Kenya ka nyalo tiyo sama gi amua tu kawuono wada timang'o wadwa feriji watigi that language ni wadwa feriji fans mondo dhi Nyayo stadium en gima nyalore to kapo ni federation rito ni fans Joshua Kwanyagi ni Cleophas gine mabiro golo ji mondo dhi pap ok nyalre an kaka Joshua Kwanyagi ka fan ok en tija mar hero Jeff e pap tij make sure ni fans odhi e pap en ng'ama nomi tich mar federation koro federation ema pok otimo tijgi mar make sure ni dhano ni e pap to bende gitime diere nyaka sani kerango kata pod wantiere kata kod Nick Mwendwa nitie kata gi jogo mopogore Bari Onyango gima neno mana gitemo mana partnerships kata ginyalo tudore kod jok mamoko mawuok e pinje maoko kata kanyalo konyo mondo mi okawe chenro mag tukwa kendo tergi nyaka e rang'iny ma opogore akanya nyaka sani bende giseketo kenge makare mano kirango federation maro mar ke ok apar ni giseketo kenge makare mar miyo mondo ji odhi e pap podo kane kantie ranyisi moro ni gitimo another thing aparo ni Moi to notiyo kane pod wan joma tin but aparo adier ndalo mana President Moi, the late President Moi ne nie telo dhano ne dhi e pap ndalo magor gini ne win Mandela Cup pap ne po ipana ng'om nikech Moi as the president then nokawo gini kaka ting mare e bende no dhi e pap ineno
ang'eyo ni ker Ruto nocho dhi e pap ka goro negocho gi FC Leopards, but e bende gi pacha paro ni kata bende kano pango mar dhi e pap nonego beni okonyowa build up njo kama dabi biro mbele ka wadomure pap teni ngini wan wapoe mana ka ne pap chiengno koro ng'ato onge kata ng'ama nong'e kara ker ne bi e pap enjo e bende agwambo Jakom Raila bende gibene ne ginya konyowa towards the game from Monday, Tuesday, Wednesday ka game dhi mbele giwacho jogo kama FC Leopards gi Gor Mahia biro wabende wabiro ngeni ka ji oneno ne baba wacho ni odhi biro pap abenda dhi ineno koro miyo build up no nyalo ka kinyo gobi ongala podhi biro ka biro koso paro mani bende oyu federation bende anto nyaka sani federation tema gowa piny mora ok ni ago Nick Mwendo lakini ananeno ni Nick Mwendo muduoko mpichwa ma Kenya chien zaidi nikech mokuongo ka Nick Mwendo anonego Supersport ngeni dikoro bedi sani nitie Supersport ne nigi plans mabeyo ne football ma Kenya dikoro sani ok wane level ma wantiere no to ngiyane toke kanyo around 2010-11 fans mag Gor ne punge pap fans ne pung nango ne wa luongore fans ma en banta makantie mashemeji to all roads jochimo kanye en ka en Nyayo Stadium all roads are heading to Nyayo Stadium donge kanya ma jocha ko form branches to ji obedo gi initiative ma ji golo solro ma ji manyo buses to ji dhine no mtugo nikech ji no sebedo gi siso madhi neno ball koro ji mor gi neno ball mantie joma ne support Gor mok gin kata joluo nikech kono ne gi chako bedo gi saikno to bange kae ka koro mpira chako bedo gi siasa mang'eny weche matindo donje inono ka koro fans be chako dok chien nikech wan kubire pap kaka fans ne ubiro kae ne obedo gi ne ugolo pesa onge transparency e pesa ni ukia ni pesa ni notiyo nade wan kaka Gor sani as a team oripo bed ni wategno koripo bed kata ni wamanyo sponsors nikech fans anytime wadhi e pap wan gi get collection maber to ka management marwa nyalo bedo ni ng'iyo pesa gi kaka gitiyo Gor oripo bed ni sani wachungo na waon kata waonge sponsor to wadhi mbele kuna naparo ni fans mondo duogi wachakuru gi FKF piny kae Ababu na Mwamba no biro. Hapo ni kata Ababu na Mwamba should come up with something. Omani kata buses omachi ni Kakamega Homeboys dhi tugo. Omani kata buses ariyo wachi ni joma dwa biro neno Kakamega Homeboys. Agolo buses adek mondo GOB. To biro to o support gi. Mane Ruto bedo president. Donge buses no golo ji Nandi kuchaka kelo gi kai mondo ginene. Mbona angomo miyo kikwa team the same ne football. Kuna naneno ni jotendwa gi. Gine magiduoko wa piny nikech sama wan gi tugo ginyalo kata luongo jothumbe ngiyane kaka Simba gi Yanga katugo ntie sami luongo kata Diamond to bire pap kacha to the fact ni Diamond biro johera dhi biro nikech gidwa neno Diamond to pap pong the next time gin gi playoffs ineno ko chakre Monday enena ni Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday any initiative ma obed all channels gi promote mpira madhi tugo chande all channels lande koro kila ngato bedo gi sisoni to mpira mo landa to ngane bedhini jo kama wadhiuru wane mpira kuom ranyisi kata Kenya ka sani koro wachna jidapongo stadium capacity maromo kata 60,000 gi tim nade jathumane magikaw gitere kacha ero Gor Mahia gocho gi Tusker kuom ranyisi kinde mabiro gikaw ng'ama nya pongo stadium kara ng'ama bende Saudi Soler wuok dhi e piny mar Amerika en gi timo tour mare gi piny mar Amerika gi Europe kata bende gi bedo gi trips gi tours mopogore kata ka gi wer ponono giduog pacho ka mondo bi stadium chieng Jumapil ka lig rumo kata chieng Ngeso moro achiel to ngini lig dhi rumo ka pod gintiere oko ok dhi dogi pacho ka jathumane ma ponono koro ka korijen ngini saborin jara maro kot jara pogi walungo kot jara pogi beda ka gi Elisha Toto kata tu manien mara kwino choko gi Elisha Toto cha makoro ka to kita kata chato go jathum mage ma ponono nyalo chopo kanyo mondo kon Kingio johera mag jogora. Aparo ni ng'eny gi gin jo ajawa. Koro labda ajawa nyaka ywagi. Koro kinyalo manyi kata wach kata noluong kata bed mana Princeda. Obedo dongo swag. Ibone no ka johera bo wuok. Obed jo FC gi manyo ng'ama jothumbe gi maging'eyo. Steve Kegi ni. Ibone no ka jibo wuok to jibo biro. To mano ema gima ka gitimo each and every time. Tibone no ka jibo. Once in a while luongu kata obed mana en Sauti Sol giri ne biro. Ng'ato macho ni Sauti Sol biro pokaneno gi we chope pap monda timango anegi to ngato wuok to timango to biro kuna paro ni gini be as an industry mana kaka naneno ka babu wacho ni odwa no bring ji talanta hela o manyi no jothumbe go one kaka football be nyalo grow mondo wabe wadong
But jeno wacho gima nyasi kabisa. Gima thiro wach of football Kenya ka en siasa. Wabiro wuoyo mwawach puro duogo gi siasa. Siasa ni gor, siasa ni ingwe, siasa ni federation. Magos nikech kawuono wadwa hapa ni football Kenya ka mega 3 steps forward to make 10 behind. Mane siasa go ema miyo football ma Kenya ka ok nyal dongore. Kirango kaka athletics anu atemo maber nikech samoro nitie kaka federation federation mar athletics Kenya kan nitie kaka ging'eni kogitiyo maber to ginge maber ni federation athletics emotime maber Kenya ka koro gin nya gi team matek neno ndalo mana federation mar rugby Kenya ka ne onge siasa maber Kenya no the more win Singapore Sevens. After that siasa no biro modonje ma Kenya Sevens ochako tutunya tuta nyoru neno ka gibedo relegated. Mana kama koro dia sana mabende weche gibende wasebedo kanyo kwa mako gi mathoth wachen kara ka siasa gi dhi nyime inyalo tiek gi yo machalo nade mano ka wantiere kar kanyo koro watiere mana achiel kachiel bende mondo mi warangi ni tugo no mar agoko kata mano mar rugby en ang'o minyalo wacho ewi mano kotenore kod nyaka sani timno mano mar Kenya Sevens koro sani odok mar lum tiende nango angeni wantiere ka wadanone achiel kachiel weekend no bedo gi duoko mathoth ahinya sani koro darango weche go mag relegation wacho ni koro ka Kenya Sevens obedo relegated tiende nango tainya ke dango kar kanyo ni tugo maogik bende mane gigo kar kacha bende nyalo rango kar kanyo ni kane gichake magichop nyaka giko ni gichopo kama chalo nade mano angeni bende ang'wayudo ne thuolo marangane kacha ka wantiere kode to sani mana kami chope kar kanyo ka to je nangi bi kwanye relegation mano mara Kenya Sevens. Aparni en wach marach ahinya ne jomoero rugby. Kech kirango e Kenya kapa nitie joma support rugby ng'eny mapani nyalo ingo jo football. True. Kech kirango kata kidhi kata ngong road kocha RFU grounds. Samigo ga rugby e Kenya ka dhano jo rugby dhiga pap kabisa. En gima rach ni Kenya Sevens mano win Singapore Sevens 2016 if I'm not wrong. Sani koro bedo relegated. Relegation ni kibedo relegated mondo mi biduo kendo mondo chaki compete gi likes of Tonga, Fiji, England, Australia, New Zealand biro kao kinde mang'eny kabisa. En gima rach kila pane mabdhigo kata chunjo era mago pira marago koni. Ni koro ka koro Sevens ose gol kama. Koro manyiso ni kata wande koro kata koro papo onge tene mondo watemano mondo wa support team. Kora parni it's a wake up call ne jotelo mani e Federation mar Rugby Kenya ka mondo girang to no ang'o man koth nogo gi kanye. Ma maybe gimide kinde ni maybe 5 years kata 3 years gibo chak giduogo mondo Kenya Sevens oduoge stage mana gintie wadwa ni mondo wane wachope waduoge level moro mana wan gi kina Humphrey Hayange gowad gi Collins Injera akina Ambaka gini wadwa ni waduoge that level to gisani aparo ni enena ni mondo wadogi gima kizungu wani drawing board koth nogo wakanye koro for the future wadhi timo nano. Kiwacho nyaka sani duoko mane nitiere kar kacha gin duoko moko ma jo Kenya moko nyalo wacho ni oyo ok en duoko moro marach ahinya mane jo Kenya bende rito ni mondo mi giyudi to kata kamano en moro mawacho ni duoko lum kendo en moro ma hinyo chuny oganda ahinya wacho ni koro kosetiek sani tielo machielo ma gintiere godo en mano ka gintiere nyaka sama gintiere sani nikech koro chunya ka gichop mano ka girango wacho ni Africa Sevens ma gichopo nyaka finals to mano kata gibedo thuolo mokwongo kata gibedo namba 3 mano ka team mano ma South Africa bende makoro do loch kar kanyo bende wachak giduoge machiegni kod kata mano mar World Series ka gintiere kacha World Sevens. Aparo ni okodhi bedo mayot nikech king'iyo rugby generally Kenya ka en mosebedo kano yudo support maber to management mare ne ber emomiyo nineno ka rugby ne wadhi to walocho mabende wang'eya ni Sevens kadhi to kila ng'ato chiwo kila ng'ato dhi neno rugby. Kona paro ni sani gimotimre ne ok ber ne lit nikech king'iyo games mokwongo ka ne giloyo mabe ne sure ni at least mar adek ni ne wadhi loyo nok wadhi dhi e lum to kono ni wadhi e lum en gima lit ahinya nikech mondo wa build up mana kaka Michael Ligo sewacho mondo wa build up wachak waduog mwa chope level mane wachopo ni okoyot mondo bed relegated en gima lit ahinya. Kona na paro ni as a country Ababu oduogo meet management mar rugby
wamanya ne sponsors manen kacha, wamanya ne players, wachaka build team again from the scratch. Waduogo ng'ia nento kodh ni nongo wagikanye. Tango wanyalo timo mondo wachak waduok nyingwa kuma nentie. Wachak watugi kaka ne watugo chon. To en mana ka giyudo sir gi kony koa kuom ji nikech ing'eni ok unyal tugo ka be uonge gi kony as a club. Koro gibe nyaka giyud kony ma giyudo omenda maber eka gibe ginyalo timo ginyalo idho malo kendo. To mano koko timore to rugby sevens dhi mana ka dhi karumo. Mano e tugo mogik no mano richi manyoro Kanyaranga kata mano obwogo chuny oganda ahinya. Maineno kar kanyo Canada 12, Kenya 7. Ipenjo kanyo ni nitiere thuolo machielo ma piny Kenya nitiere godo kata mar chako weche mag talanta gi bende ka giwuok mana piny e sikunde kata ka giidho nyaka malo. Iwacho ni weche gi kama gintiere gi thoth ahinya e kinde mantiere sani mano ka wantiere kanyo Joshua Kwanya. Magi moko mitimo ga scouting ka wuok e sikunde. Wan bene jogi duto mane tugo chieng' manyore neno yoge ne nitiere oganda mathoth ahinya kesa gen. Magi jogi mowuok mana e sikunde mantiere piny kar kae. Iwacho ni kata kae wacho ni en Vanera. Nyabedo ni en mana kinde machuok mantiere kar kacha mondo Kenya chako duogo yori group o talanta manyien odonjgo Collins Nyera ginero kano se retire ayange gini no se wuok kanyo. Iwacho ni en thuolo machielo ma jo Kenya mondo miyo yude thuolo mar dhi nyime tuke magago. Maybe Samoro relegation is a blessing in this case in the sense ni Samoro koro wadwa work from the legends like Hayange, Injera, mondo waduge jo matindo ma kino yomi wachogo. Kora paro ni going forward wa build team kawa relegated koni. Bila kawa onge limelight mar piny mangima ka ji ok ne wan to Kenya dhina di rugby ang'o gigo. Kora paro ni in the background what time wa build team mondo wa ineno kata koro kaka football waja wacho gani Real Madrid no, I mean kata Barcelona gini ne gi build a team from Xavi Hernandez, Iniesta kod Sergio Busquets gini. Koro they move from that generation to the next generation. Tena ka gisicha ko win kikombe. Real Madrid be nyaka nyocha Cristiano Ronaldo gi the likes of Casemiro gini wo gisebedo ka win kikombe. Kora pia ni kata obeni kaka in terms of rugby wanyalo move from the legends mwawachogo mondo wachak build our rugby on a new generation of players mondo gibende wabo chak wane kada nitiere oyo moro nitiere Joshua moro nitiere ngane moro in the next 10 years. Mano igni apar mabiro dhi bedo kochal nade ang'o minyalo medo kar kanyo wetone kod kaka wayudo talanta gi bende ka wuok piny. Wacho ni kata ka wadok e lum sani thuolo manitiere. Wacho ni koro Africa Series bende ka nitiere kacha kodhi ringo kanyo ma orum. Kenya nyaka bed mana e thuolo mar namba 3 mano ko bedo marach ahinya ka okawe kacha namba 1 to gikone nyaka chope final koko yude thuolo mar pod bedo gi nyadi weche mag tuke mag agoko. Anaparo nia wa team scouting nikech king'iyo skunde wa Manyanza gi Western wan gi schools man gi jotugo mabeyo mag rugby. King'iyo Maseno, king'iyo St Mary's pano ni wan gi jotugo Kisumu Boys gini Kakamega High School nitie jotugo mabeyo mag rugby. Nitie jotugo mang'eny koni. Kwa paro mana ni as a federation gimanyi ni tokoro gidwa dhi e lum kacha to gimanyo nyithindo matugo mabeyo gi to gikelo gi to gimiyo gi mijingo gi training maber to koro ka wadok kacha to wadhi adhiya to waloyo ok dhi bedo no matek. Aya nakoro mo gejwang iwacho nyaka sani ka tuke gibere koro bedo kata ka uchuchieng kendo gintiere kar kanyo. In kaka janeno mar Ramogi TV pachier mane oruma ote machuok SMS na riede ka uchela nono dongi dakika maromo 10 kama to tiku mane chendo kinyi makawuono okang machielo anwarango kanyo ni wadhi e tuke go mano mara iwacho ni piny no ma Ingereza watieke kanyo ka warango league no ma Ingereza to Man City bende kore joloch ngema bene koro sane ma koro wadachopo kar kanyo to kendo wane ni loch mar Man City ni tiende nang'o ne league. Iwacho ni koro kawe nyadidek molure ikinde makore ntiere kar kae ochopo kama chalo nade Joshua Kwanya mokwongo loch mar Man City ni kawe nade une jok ma omiye okombe koso kun. Iwacho ni jomage mano miyo Man City okombe. Man City no miyore okombe giwegi nikech kapani Chelsea no migi kombe. Arsenal ne nigi thuolo mar kata Arsenal dego mana Nottingham Forest apani Man City pod ne dika okombe nikech kirango squad mane Guardiola ogolo against Chelsea nyoro ne en squad ma squad apani Chelsea digoyo to ne igo opira mamit kabisa mano to munyisi ni ka en gi squad maber kizungu wani depth to kata second team kata team mar adek pod nyalo kawo league. Omiyo Manchester City this season
Nogi chako maber ahinya. Nogi chako like around mara ochika para paga chika nogi maber ahinya. Lakini ne wadugo realize nyaka ndalo moko nitie time mano gibedo charged ni gin gi cases to answer. Ora pani since then nyaka kawuono City osebedo ka win. Ineno. Koro miyo aparo ni Manchester City mondo mi win a title like this kaka Premier League kama nyaka ibed gi squad maber. City nigi squad maber, City nigi coach maber, nigi experience. Arsenal nigi squad maber lakini gin nyithindo to coach be nyathi. To Mourinho nowacho ndalo wacho marach. Ingeni coach mar Arsenal, coach mar Arsenal ere mane nitiere kacha kaka jogo mane konyo Guardiola bedi kiri bantie City. Negi konyo, nokonyo Guardiola, to kene mano make decision. Ingeni ka dina bed ni samoro Guardiola ok tim maber Manchester City, to ene mane riembe, tinyo ni miyo Ateta makoro kao interim nini coach kaka Chelsea nyen wariembo Potter, then assistant ne manoti morenade emano ka opportunity mar bedo coach. Koro miyo Ateta anuoyo kendo awacho ka Ateta pod thin, onge gi experience manyalo push a team like Arsenal to win the title, but asebedo ka wachi show ka ni Ateta otemo kabisa. Ni squad main gono otemo kabisa mondo miyo push Manchester City madom games a beach ko ka Man City ka league. Ateta tem nikichikirango squad ma Ateta nego. Manchester United nigi squad maber moingo mar Ateta. Are yambuje. Chelsea nigi squad maber moingo mar Ateta. To nek ma Chelsea nitie namba 12 kuchocho. In fact kwa time maber wadhi timu namba 11. Rent ne usechule namba 11 ubo mana duogo. Namba 10 no gol gi. One kidwa rengo Chelsea kaka ingeze irango page machielo mondo yudi Chelsea neno. Koro mi Ateta adir makene na Ateta temo mondo mi tiek namba 2, but gima ng'ere pira ka ja namba 2 to parga. E ni aparo mabiro ka ongenga mabiro paro ni Ateta notieko namba 2. Wabiro paro ni Manchester City nokao ligi. Mane gini paro. Kata kwano wasome class kuchocho. Namba 1 ne yupuny poyo kabisa. Dong. Koro miyo wakongratulate mana Pep Guardiola ni Guardiola temo. To koro Guardiola bikoro do make Premier League ni. Gimi biro luongo ni Farmers League. Ikichodwa kawe pile. Ma koro okomit. To ben kore nting mar Guardiola koso ngadong tugo keta maber mondo ngato mondo miyo oyude thuolo. Anaparo ni kikwa blame Guardiola nikech kwa ng'iyo Ateta ne nigi chance maka kikombe ni nosekawe chon to bukoro chako milama na April kae emo chal ng'ama koro timo testing kanye moluzie league ni nen mar Arsenal ma Ateta ne bed serious kikombe ni gin mane digi kawe. Iwacho ne ochalo mana jogo motimo penj mana kaka ne chako chaka bedo namba 1. Ichako namba 1 ka ine cut intiere tamwa. Bide namba 1. Nikech okunyal bedo makro gin gi create history as a team that has been on top of the league for over 200 days, 248 days. Yes. To gichwe mok gikao kikombe. Mano to nen gima late Ateta oripodoge drawing board one kuma ne kothogoe mondo koduogo next season to neni angomo report team mondo team ne nikoro bioti mango okao kikombe. Koro sani we focus on Champions League. Kama experience cha donje. Experience. Okapani Jose Mourinho ne dhi bedo malo ndalo gote to miyo Manchester City ka league. Kanyi makoro experience ma weche donje. An go sepa ne Bobo Fula. Ebe wacho ni ben gini nyakopime mana gi chiemo. Wacho kanyo ne ochalo mana ng'ama loso chiemo to kochopo se chiemo cha to kori onge. Ichalo mana ng'ama chopo kar kanyo to gimoro manyaka wayiere kendo nyaka wachiw puoch gi pak ne timbe ariyo ma oyudo thuolo mar yudo points 80 kadhi malo e league season makoro rumo sani. Timbe ariyo gi mano Arsenal kod Manchester City gisemiwa league moro man gi ndhadhu ahinya kata kirango mano kantiere pinyo go mag Ingereza nyaka sani Jen kirango Arsenal e season mokalo kod Arsenal mantiere season ni. An gima nyalo wacho ni Arsenal e season ni Arsenal to ne en a good team to look at. Nikech king'iyo season mokalo Arsenal nok tuga ka Arsenal ne tugo sani. To mondo Arsenal bed ni pod ni e wiwa gi 80 points makata bed mana ni oloye games modong to podok wajuke. Mano matene ni gitugo maber. To blanda bedoga draws ariyo mane gigoyo ka ema nomiyo koro gitimango ok giyudo kikombe ni. But mano be koro miyo gi mijingo mondo ka gidok piny. Ateta ne ni to koro I need deep midfield kae monda medi oripo bedna timo nadi amanyo a striker amanya creative midfielder mondo next time kora beka duogo to play a different game nikech King Man City is playing a different game from all the other teams. Emo mina no kama Man City yombo timbe kora paro ni coach mar Ateta umie time next time aparo ni Arsenal boka o league mana kagidhi magi kao each game serious
as an end game to mano aparo ni gibo mana dhi mbele. But samoro Ateta nyalo bedo Moses manie mumachani ibro lead the Israelites lakini promise land. Aya wanwe Ateta mie poch gi pak wek duoke pija ahinya. Mane kama gintiere nyaka sani to ka inyalo rango e thuolo gi duto kata oboke ma kawuono bende kane warango nyaka sani en adier ni ok en kaka ichako league en kaka itieko iwacho ni the end justifies the means. Koro aparo ni Arsenal ne gichako maber to gitieke maber to Man City kaka ne gipik gidhi speed no to that is why they have won. To King yo Man City nyoro tugo mane gitugo to gi players mane gimiyo Chelsea ne nyiso ni Man City ose build a team makata umi mana team A, B ama C to gin sawa to mane gi matimbe moko gionge go teams moko gi yudo ka maybe one mana gi first 11 eman sawa kokel team B nyalo yudo ka maybe ok tug maber kora paro ni timbe moko gi wabiro po bed ni wa try build up kaka Chelsea ngeny gi players aparo ni gibiro po gi build a team kaka Man City makochopo kata ni gibe ochopo ni gimiyo another team ginyalo miwa team City waneno ka gitugo maber nyoro Chelsea ne utugo 5-3-2 emomiyo no low ne utugo gi cha 4-3-3 to ulo gini nikech unuduogi defense ai uri wach maloso bus all the time manye uru ka kunya lutugo mundo umany goals usko udhi mbele unudua mana loso bus all the time but which Chelsea second half ka rango kata mar Chelsea second half ni tugo makare tugo maber ahinya ka gintiere kata ne gitemo create chances ne mano du chiengno mane okeno mar Sterling awacho kinano ni weche Chelsea ayo Chelsea season 1 urumo chon osetamu jimane one avoid relegation was avoid sani koro wadwa ni mondo ligo rum maninge ni kila ngato jitetea the same way Arsenal fans koro wacho ni ginne gidwa mana dhie Champions League nok gidwa kikombe but mano en miriambo nikech gibene gidwa mana kikombe to en mana ni no bedo ni gimatin ne gimes matin magi lose koro wawachuru ni team sama timo maber to wayeuru ni team timo maber to sama team dhi marach jiodog mana chento neni wanyalo loso team ni nadi mondo duog ka koro en strong mondo aya ikinde go bende waranga ne tebo chalo nade mano ka wantiere kanyo tebo league no ma Ingereza sani bende ka wantiere kode kar kae wacho ni nyaka sani timbe ang'wen ma beto kar kacha no neno Liverpool ne okier no wito points ariyo no wito point achiel e weekend ka ntiere kar kacha top 4 to bende koro chalo nade Joshua yes okane team ni kal to kara kamano en mana kama Man City Arsenal agene namba paga ariyo wadiduo mana kar kacha kara kamano ero ntiere kar kanyo points 88 mano mag Man City Arsenal kacha 80 kod achiel points mo kanyo Man City poko tugo achiel moro dire ka yes ma pod gin kata gituke 30 kod auchiel ukete kama chalo nade nyaka sani e league mantiere ina kanyo namba 3 gi namba 4 wacho ne mage jok mowuok kanyo ka chomo Champions League Manchester United gi Newcastle to sani goyi mana 4 ka dhi mbele man achiel moro first half de olal nyaka sani nene aparo ni an timbario mora league ni so far team mar Brighton ko team mar Newcastle United of course wawacho ga ni Newcastle United team man gi pesa moloyo timbe te e piny mangima sani the most expensive club in the world sani but hapa ni pogi chako tiyo gi pesa gi no ahinya keja hapa ni club no jo warabu go no club no towards the end of last season pesa mauta pesa mauta kuro pogi chako tiyo gi pesa mauta na ahinya lakini mondo mi hedi how ka team ni machope level makoro gi wawacho ni in fact kirango ta table no ginyalo bi play Champions League next season kuro mi gisetema enya gimora kabisa in fact for me aparo ni Eddie Howe is the manager of the season man is a point an in of discussion but Newcastle United akina Wilson akina Saint Maximan all those players gitemo kabisa mondo gi fight for Champions League next season but na angeo ni Champions League football next season nyalo bedo matek kod ginyalo timo kaka Leicester no timo 2017 cha kinyaka ikauli kidi Champions League things are different then Brighton jine wacho ni Brighton under Carnegie Kapota was the manager ni Brighton ni tugo pira mamito Brighton ne temo kama but hapa ni ka Dezabi no biro bang Potter tapani Dezabi okelana football mopogore kendo Brighton sani in fact hapa ni qualify for Europe sani gidhi go Europa League manoro munyisi ni kimiyo coach time ne kende miyo players modwaro hapa no nyalo team nyalo change omiyo an so far
amor gi Brighton kendo arito neno gi next season kaka gidhi goyo UEFA Europa League kendo kaka gibo tiyo in the Premier League. Newcastle United barito kaka gidhi go Premier League kod Champions League. Manchester United qualifying for Champions League. Management, everybody they expect Manchester United to be the Champions League kila siku. Kanya mone go bedi. Kanya mone go bedi. Timu kubwa. Pachiko reko league kanyo bende ni mabeni number deck mapinyi kacha ntire Leeds United ntire Leicester kachel koda ka Soton mabeni koro osedhi elum. Ochalo ni odhi bedo nade tuke magidongo kacha giduto ka iriwo gi tugo achiel tugo ariyo ne Leicester odhi chalo nade piny kanyo bende ka iranga ne chal mar top 4 ni Man U poch gi pak bende ne uchopo kar kacha wacho ka uno nyaki represent lazima mjue nyaka unge awacho ni kwang'iyo top 4 Brighton aparo ni kang'iyo Brighton amor gi Brighton tugo magisebedo ka gitugo nikech king'iyo gi take one game at a time to kocha margi nok take chances to ne gisefwenyo ni tukgi most teams kama tugo to ging'eyo ni wamanyo ga tugo watugo tugo mwayaro mimanyo player koni kaka Arsenal ging'e ni ka gisediyo to koro kaka utugo onge gi mark players to ka gisediyo ka kutugo onge to ging'e ni gitemango giloyo koro for the first time gidhi tugo Europa mama nen gi maber mami gi poch gi pak Manchester United ko sani point achiel ema manyo to wana sawa same to Newcastle then kwa biro piny kae anyalo wacho ni mokwongo agone Arsenal erokamano ne gikonyo Nottingham Forest no kadwa ni Nottingham odhi elum team no king'iyo maber team ose invest zaidi timbe man piny kanyogo ma kane gidong e league to na winjo kamor then kang'iyo timbe man piny kaka ng'iyo Leicester kang'iyo Leeds kind Leicester gi Leeds kae gibe tuke gi magidongo gi ema dhi nyiso ng'ama dhi timango ng'ama dhi edhi elu mama ng'ama dhi dong koro gibe nyaka ging'ene ni tuke magin go gi giloyo gi eka gine kaka gidhi dong kae ero kama na nyang'e chopo e kidieny mogik makoro bende watieko chenro ma kawuono ma okinyi nonro mag weche mag tuke to kata kamano ka irango timbe gi duto mago 20 mag league ma Ingereza mane ma osebedo kacha ka omori mane ma osetimo maber ahinya kata ko namba 4 mamalo gi mane ma osemedore ahinya ma wacho ni mai o improve kerango season mokalo kacha kod Joshua gi wach mari mogik aparo ni awacho Newcastle United kod Brighton kasa anya chaka medo Brentford nikech magi ni timbe ma pogi keto pesa ahinya ka players kata jotugo ahinya players moko ma expensive ka ahinya sana por aparo ni Brentford kichikata kirango London sana West London sana aparo ni team man malo sana West London and Brentford to gin gi jotugo ma pesa gi ni mala koro mi aparo ni Frank ma coach ma Brentford otemo kabisa mondo keta Brentford kuma gintie koro mi apan amor kabisa wachna mogik en ni mondo poda team manago opportunity mar nyiso fans mondo wadhi e pub nikech Kogalo gocho gi Tusker this weekend nyaka wadhi ure pub mondo support Kogalo nikech kaponi wa drop points against Tusker to Luwere odhi bedo nade Jeno Lale wach mari mogik kai timu mosemori ahinya league no bende ma Ingereza team mosemora in Brighton to Newcastle be osetugona maber alafu anyalo wacho ni Arsenal kata okan supporter ma Arsenal be osemora throughout the season kaka gisebedo ka gitugo then kaduogi pacho kae tawacho ni fans mag Gor wawuogur woko wa support team wae ure siasa mang'eny sani wadong mana gi games 4 kende to wane kwa chopo lokacha to sani wanyalo dong e chien wang'euru ni Nzoia Sugar beni chien kae wanyalo kata mayo namba riyo no kwa tugo koro watemo mondo walo games modong ero kama na nya General Leka chal ko Joshua kwanya kubuluthulo matwa kod okinyi makawuono kawanono weche tuke mabedo timore odira mokalo nyakora moke jwang timno momora mogik mano Nottingham Forest osebedo kata gi jotugo moko mano nyiewo keto mwandu ge duto kar kacha Keila Navas gini ka irango kanyo jotugo masulo mowuok e league ma Joshua konyo wacho ni Farmers League wacho kibiro league no ma Ingereza bende koro kacha gibiro kacha kendo geng'aro ne oganda mathoth ahinya ka gintiere kar kacha Taiwo Awoni bende moko mosebedo kanyo kaka jotugo masulo Jesse Lingard wacho ni en thuolo machielo wanegi maginyalo timo season manyien Nyawara moka jwang weekend mochomo ne Gor Mahia gocho kod Tusker temi chope alap mag tuke ne tugo kendi kik pimnie nono maga weche mag tuke pau tuke Ramogi TV chop kacha mondo mi kodwo kar kaka wacho ni ji ok chope pa
kik ibed achiel kuomgi, tibede kuom jogo ma ochopo e pap kacha. Atieko gi kanyo kendo koro amiyo thuolo Victor Tino Makajwa mondo dhi nyime kod chenro ka obiro kanyo koda kaka wanene gi lange ma bende koro chopo e studio. Angi chako twak achiel kachiel kodi kanyakalono mar Ramogi Radio kachiel koda ka Ramogi TV. An atieke gi kanyo, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyakwar mokew nyaka Sango, walore gi kanyo, riti masani.